odiochieng' mari. Nikech unie teko party, unie joma elected, unie joma grassroots, unie joma loso gi jopiny pile, nyawadu kikaw ni jasiki. Kiki yani aduwa midon nyaka yudo menigi, midon nyaka yudo midonje nyaka nyithinde. Tarik 31 tarik 31 Manenda Sano mar Sarai manyocha ne otudo oganda mawuok e masawa mar piny Kenya kata Central koda kweth njore nendo mar Mungiki ka oyango ni manendo en gino manyalo kelo tule pacho ka endi kinde makoro ji ochomo yiero ka otwaka e kinde mabende koro ne obago romo mokelo kanyakla jotelo geko mag Jubilee ma en Ogai duond Busia Sonogo. Na wana haya wakiongea haya, na wana haya wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita. Jatend migawo mar omenda moluor John Mbadi Ng'ongo koro yango ni paro mar chik mar omenda ma higa ni 2020 kod 2027 en manendo maber malich mokalo kendo oganda point it out and then we deal with it, but let us not politicize. And in the spirit of that politicization, and that is what even now I have the bill with me, and the bill runs. The bill is a very easy to read bill. Haisimami. Kwa hivyo tunasema hivi, acha kama uko na msemo na uko na haki yako. Gora lero nwa ka jatelo nogo jiwo ichendo duto mag iko mopogore opogore jotelo yudo thu kod saa adek e kidieny mar nyiendo weche mar mondo mi oyud weche mamoko mathoth kaka gimedo molo nwa mar kawo weche manyien ka erokamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko nyinga.